ma piny owacho medo singo ne jopiny. Jatend migepe Mudavadi oganda jo Kenya mondo mi omed bedo kod horuok owacho ni jatend piny Kenya William Ruto ni kod chenro makare mar bero ngima jo Kenya kendo bero uchumi ma pacho ka. Mudavadi wacho ni piny Kenya oketo maino e bero winjruok mare kindgi kod pinje maoko kaka yor tego osiep mar ohala mondo chiw thuolo mar tero mwandu ma pacho ka e pinje maoko. Nowuoyo e kanisa mar Anglican mar St. Michael and All Angels Cathedral mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. E nyasi mar erokamano manobagi e kanisa mar Anglican ma St. Michael and All Angels Cathedral mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. Jatend migepe Mudavadi omedo jiwo oganda jo Kenya mondo mi omed bedo kod horuok e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto temo duto manyalo mar bero uchumi ma pacho ka. Agenda ya Kenya kwanza. As much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi niseme hapa ati nitoe hesabu ya yale tuliona, ya yale tulipata wakati tulichukua serikali, mutashangaa. We shall be surprising you with some very important news and pleasant. Mudavadi wacho ni piny Kenya oketo maino e bero winjruok mare kinde gi pinje maoko kaka yor tego osiep mar ohala mondo mi ochiw thuolo mar tero mwandu ma pacho ka e pinje maoko. Katika hali ya kujaribu kurekebisha uchumi katika taifa letu, Kenya inazungumza na marafiki kutoka mataifa tofauti. Tunahitaji umoja. Tunahitaji watu wetu wakae kwa amani. Mimi nataka niwaambie Kenya pia inahusika sana kuleta amani katika mataifa jirani. Mudavadi mabende ne obedo e nyasi Maria od lamo mar kanisa no ibwa mabondo manotisi ni ACK Trinity House osingo ni piny owacho geto medo nyayo dongruok e gwengego koreo koda kalosa paya mabondo liunda gero lalo madhogoe e kinde mamoko. Nimeambiwa kuna Bondo Liunda Road ambayo bado contractor alikuja akakaa kidogo na kazi bado inaendelea. Mudavadi notene gi jatend migao ma tudruok e lido walo gavana wa Bungoma Ken Lusaka jadbura mabondo Gideon Chanda e kind jotelo mamoko. Kamachielo jakom komiti mar budget e od bura mabende en od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro to notimo limbe Kisumu kama odok ne piny owacho mamalo kowacho ni tend William Ruto tiyo ne oganda jo Kenya duto ma oko de wang'. Munisikize kwa makini. Mimi ni rafiki ya president wetu na mnajua hayo. Na wacha niwaeleze nikiwa hapa mbele ya father wetu. Rais wetu anatabua Mkenya wote kama anatosanisha wote. Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country because all Kenyans pay taxes. Koto wa kikinde chenro maralame kanisa jokopere makusa e kar chung'od bura manyakach olero ne piny owacho oseketo tenge omenda makoro ibiro chiwo ne sekta mar somo ka piny mapacho ka bende oseketnegi omenda moromo gi piny owacho. Kama mtu amekalia kiti, you can easily fall into a temptation of overcommitting. Tukakuwa serikali ika overcommit pesa mingi sana ya maneno ya infrastructure more than we could afford. Na sasa hiyo ikaleta maneno ya jam katika ujenzi wa mabarabara na miundo msingi. The next budget cycle tutarekebisha hapo so that all the roads ambazo zimekwama hapa Kisumu na Kenya yote tuzikwamue so that pia miundo msingi iendelee kukaa vilivyo. Kwa sudu nyakoro mugeni usiep manie kinde Kenya